Ni kendo nyakorom gajuang en kidieny mar ariyo mar chendo mar many piny wadonje twak kanyisi kacha ni wantiere kod wendo ma en jalony e wechego mag somo iluongo ni Professor Humphrey Obora mantiere studio ma Kisumu oyamiye thuolo mondo mosie nyikwara mogajuang. Professor oyumorero kamano kuom loso thuolo ne Ramogi TV ma en ramany piny wadwa mondo wamenye wechego mag somo kata kamano kapok wachako nyiswa ni to in ng'awa bende imose nyikwara Ramogi machiegni. Pero kamana ahinya. Professor Humphrey Obora en jagoro maduong' e piny misima e weche mag talent. Ka gi dho Kisungu iwacho ni ane World Talent Federation Secretary General mar piny misima. E Africa ane president mar the African Federation of Talent. Kuom gik mwatimo, number achiel, we make sure ni dhano understand gimiluongo ni talent ni anang'o. Mar ariyo, confusion mwasewinjo Kenya kae ka ji wacho competence, seche moko be iluonge di talent, wakonyo mondo ji owinji. Mogik, wan gi machine, wan gi technology manyien mwakete pinje mag Afrika sani, ma kimiya nyathi ma higni 4, 5, 6 tanyisi accurately, scientifically career mare higni 20 kata 30 mabiro. Ka in ng'ama duong' miluongo ni adult, wanyalo kata ibed higni 60, technology no nyalo nyisowa gima onego ibedi ka in higni 8 kata higni 10. Kuom technology mwatimo godo no, kuom nyithindo matindo, miyo ka in janyuol mouso dhere, mouso lope mondo ter nyathine skul, ok ichak idhi ter nyathi skul machope university kato duogo riembo peng e kor gweng' to en gi degree. Iketo pesani, iuso shambani nono. Ka in ng'ama nigi higni 60, 50, 40, to samoro niniwe skul gi akore, samoro grade mari ok ne ber nikech kwano ne ok nego debe, to inuang'o ni sani e piny in emitiyo gi talanta ni migero the biggest clearing and forwarding company ma joma e university ne mindiko tich. University wagi kawo student nyaka nyama nigi masters kele company ni mondo otim attachment. Ka gitieko attachment nyaka sign ni gin competent eka ginyalo graduate. Chieng' miwuok midwa dhi e university go ni an e ng'ama wuoro jo masters ka kuome. Bunga nyano kada degree mokwongo. Gidhi riembi ne fuo. Koro kanyo dugo penjore koro ng'ama fuo en university kose ni. Erokamano professor. Nikech ng'ama fuo ok diter joma riyo kuomgi kendo en mogo signature. Erokamano. Emomiyo idwaro technology manyien ma ji tiyo godo. Mogik kuma dwa wacho e kinde mane ichako gima koro luongo ni CBC ni, jomong'eya nong'eya gi Dalk Education, ma joma ne wan godo e Professor Douglas Odhiambo Commission jong'eyo maber ni gigo teno akuoma. Kidhi e website mar Dalk idhi do CBC te kanyo ema nokope. To ji nochwanyore Kenya Institute of Education. Bang' chwanyruok manochwanyore gi jogo, group magwa noa. Anyalo paro maber kana kora gero university do buoye kacha Nyamasaria. Professor Douglas Odhiambo ne lima kanyo mondo yudo ideas mang'eny kuome. Ne watemo konyore kode to ne ji owuore. E kuom wuorruok no, kawuono wanyalo wacho ni CBC wa a problem, ni a crisis, we are waiting for the catastrophe.